Mano Migosi Opiyo Wandayi kalero wach twech mar ot mokete Migosi Kalonzo Musyoka. Kawadhi nyime ni Doho ma Nairobi oweyo thuolo jaod bura ma Embakasi East Babu Owino gachije moko 6 kod rambun ma siling 100,000 ng'ato ka ng'ato. Kanochiwo ng'etono, jang'ad bura Luka Onyina nolero ni jomin buche norem chiwo neno moromo ma tuono jaod burano kod achije moko 6 rambun. Motelo, jomin buche ne dwaro ni mondo mi omed dino ne achijego kuom ndalo 14 kane gilieko ni dipo ka girocho nonro ewi bura mitudogigo. Babu Owino kod achije 6 nomaki tich ariyo jumani kitudogi kod chano mar ne nyalo rocho kwe. Bura no dok e doho tich ariyo juma manyien. I find that the notice of motion dated 20th of July 2023 is not merited for the reason that the prosecution has not established compelling reason to warrant denial of bail or bond to any of the accused persons herein. What then remains for determination is the bail and bond terms, taking into consideration the nature of charge, presumption of innocence notwithstanding. I consider the following terms appropriate and reasonable. Each of the 7 accused persons is granted bond of Kenya shillings 200,000 with one surety of the same amount, with alternative cash bail of Kenya shillings 100,000 with one contact person. Orders accordingly, and that is the end of the ruling.